Odiochieng' ka odiochieng' maromo ji 266 yudo tuo mar kahera e pacho ka 14 to wito ngimagi. Ma kaluwore kod ripot mar piny owacho moyang kawuono. Kenya rango okenge mag kedo kod tuo mar kahera. Joma chuo otele kwan ni ka kuom ji 10 man kod kahera, 6 gin chuo. Kaluwore kod chung' mar piny owacho ma Amerka e siro thieth mar kahera kod mamoko kaka ayaki kod malaria, piny owacho ikwayo mondo mi oyang chenro mag dhi nyime kod chiwo thieth mar kahera ne jopiny. Judith Omondi nitiere kod ler. En odiochieng' machielo mapek ne piny Kenya, ahinya te odiochieng'ni mar hingo kedo kod tuo mar kahera. Ma kaluwore gi luoro manitie sir mar thieth ne jotuo mag kahera, ma osebedo ka yudo sir kowuok kuom piny Amerka kokalo kuom USAID, ma dwe achiel ma okalo ne ong'ado sir margi. Kaluwore kod ripod piny owacho, odiochieng' ka odiochieng' maromo ji 266 yudo tuo mar kahera, kwan ma higa achiel romo 124. Bende odiochieng' ka odiochieng' ji 14 wito ngimagi nikech tuo mar kahera. Every 1 hour, 11 people come down with TB. In addition, if we look at the mortality and the number of people we lost to TB last year, every day, 14 people die from TB. On average, every 2 hours, someone dies from TB. So again, while we were here, 3 people lost their lives as a result of TB. Kata kamano e thuolo mar higni 5 mabiro, piny owacho geto duoko kwan mar ji mayudo kahera kod 90%, ka tho ma ikelo kod kahera to gigeto duoko piny kod 80%. Ma ne lek kapok piny Amerka obwogo Kenya. Penjo en ni be pod lek ni ochung' kare gi omenda ma ong'adi. In 5 years, the world and everybody is saying we need to have ended TB. It means you need to have reduced new infections by 90%. And I will show you where we are at the moment. Then you tell me whether we could be able to reach there. You need to have reduced mortality or deaths due to TB by 80%. We now need to bring the patient who is in the house, who has not been diagnosed, who does not even know that what they're suffering from is tuberculosis. We need to bring them to the facility. We need to get the missing 40%. Paro nitie mondo mi migawo mar thieth oti kanyakla kod tend counties e manyo omenda ahinya to kokalo kuom od bura. Nyaka sani maromo bilion 30.9 idwaro e thieth mag ayaki kod kahera, ka e tielo ma okuongo ma higani to maromo bilion 5 dwarore. The country actually needs 5B immediately to run programs that will be affected immediately. That we have indicated, we have suggested as Parliament, as a committee, that the best way probably is to use, there is provision in the Constitution of Article 223, where if a need arises when the budget has been made, some money can be used and then it can be later on regularized in supplementary estimates. And we are thinking that 5B, we should actually look at the supplementary budget. Joma chuo ma oketi rameny mamalo kaluwore ni gitelo e kwan mar ji man kod kahera e pacho ka. E kwan mar ji 10 man kod kahera, 6 gin joma chuo. Ka midhiero maduong' to en bedo ni ok gilim ute thieth e timo pim kod yudo thieth e sama chon. Judith Omondi, Ramogi TV.